Kamano e kama gintiere bende nitiere gik moko manyalo bedo kacha mondo mi idag e ngima moro makare nyakoro Mojang isebedo kacha ka irango ni gin gik mage monego bed ni itimo e kindegi duto. Wadhi e kama chielo manyalo bedo kacha ni en goyo poro kata wechego mago mag advocacy. Osebed kacha ka itimo gi kuonde mopogore opogore mondo mi oganda owinj ane duondgi. Gik mage mantiere kar ka manyalo bedo ni itimo mondo mi gidhi e yo moro man kare. Kama untiere ang'e ni en achiel kuom gigo ma bende utimo kotenore kod golo wach oko kacha ni oganda odhi e pim machon mondo mi oyudgi. Onego otimgi e kidienje machal nade mondo mi oganda bende wuog oko kar romgi? Koso nyalo bedo ni ka olandnegi kawuono e Ramogi TV ni ero wuoguru oko mondo odhi opimu ok ang' giwuog mathoth. Onego otim e yo machalo nade mondo oganda owuog oko ging'e ni dhi e pim ok en tiende ni dhi yudi gi tuo to koyudi kode ok en giko mar ngima. Koro onego kaka mar tuo mar thuno ni onego bed ni itime otimni screening higa ka higa. Asto be kapo ni un gi wawacho ni first degree relative mano wawach ni kaka anyuola mantie machiegni wati kaka nyaminu kata owadu moro kata mamau kapo ni yani anyuola mantie machiegni kapo ni achiel kuom gi noyud gi tuo machalo mar kansa mar thuno dwano obi ocheki otim niga screening regularly mano every year mondo mi oyudre chon nikech mano achiel kuom risk factors. Asto kaka nwawacho ing'iyo thundi all the time nikech ing'e kaka ochalo gi ranyisi manwasewacho ka. Koro kapo ni be inwang'o mago tidhi kar od thieth mondo mi ong'i ma chon. Magi jok moko manya bedo kacha ka penjore ni ati kata ka en thuno onego bed ni range kidieny mane, ichako range nade, ka in e higa mane, screening ka idhiye, ichak time ka in e higa mane, joma chuo, joma nyiri kama gintiere, moko nitiere sikunde ka giloro ka gintiere e sikul, pim ma kama ichake kidieny mane koso samoro amora ma iwinjo ka gima idwa dhi timo pim tiwuog awuoga kanyo tichopi. Kaka rango thundi mano inyalo timo saa asaya nikech mano en gima inyalo timo kata e ot. Lakini koro ka en kata midhi koro e osiptal midhi ng'i sana sana wacho ni jok mochopo higni 40 kadhi mbele kata chakre 30 kanyo 35 but sana sana 40 kadhi mbele. Yeah. Kanyo bende kama wantiere kar ka. Ang'e ni waringo kendo wang' wachop ane kama ang' wadhi e giko mar chenro. To kata kamano, hechi debed mane ka otenore kod chike ma sirkal bende keto ka otenore kod wechegi mago mag nyayo wacho ni dongruok mago mag wechego mag thieth. Ere kaka onego bed ni iterogi achiel kachiel mana ka giluwore. Nitie chike ma ponono nitiere maketo kanyo ero gino kaka NHIF koro sani nyalo bedo kacha ka chwalo kony ma kamagi. Gimane madier ni sirkal bende omedane timo mondo mi oket kedo gi tuoni mar kansa otere e okang' machielo bende. Sirikal osetemo kabisa, nitie gik mang'eny mosetimo kendo ma pod dhi mbele ma dhi mbele ka gitimo. Koro gimokwongo kabisa ne ginwang'o ka nitiere ne nitiere gap e screening nikech inyalo yudo samoro ng'ato ok nyal afford test monego tim mag screening gi to NHIF ok nyal chulo. Koro mano achiel kuom gik mwaseng'iyo kendo sirikal sani temo gitemo ng'iyo kaka ginyalo konyo kapo ni NHIF nyalo konyo e wach screening. Nikech ing'e ni ko inyal afford kata diagnostic test screening go ok nyal yude kata chon. Koro ok nyal thiedhi chon. Mar ariyo, nitie histology be reports ma be sirikal be ka dwa kwayo kanyalore mondo ka NHIF nyalo chung' ne histology report. Histology report en laboratory results mawuok bang' kosegol ring'o nikech koyud kata ka nitie gimokuodo thundi no, kogol ring'o no titere lab idhi pim, kosepim koro eka wang'e ni en kansa kata ok en kansa. Koro mano en main diagnostic test ma koro iyudo ka NHIF ok chul to en ga expensive to ji mang'eny ok nyal afford. Mano be achiel kuom gik mosebedo ka delay thieth. Koro inyalo yudo kata ng'ato nodhi osiptal mana on time maber. Kinyise ni koro nyaka itim histology, isetimo biopsy osegol ring'o, koro itero koro tero ring'o no e lab mondo opim. NHIF ok chul mano. To test gi gin expensive. Koro iyudo ng'ato nyalo odhi olal kata for kata dweche 6, dweche 3, ing'e ni seche go tuo medore. Koro ka sirikal dikony mondo NHIF ochung' ne histology report, dikonywa kabisa, dikony oganda mondo mi thieth obed ji othiedh chon mondo tuo ni be orum chon. Iwacho ni yot mar yudo puonj kaachiel koda ka ng'eyo kod